nonro ne utime pachoka murume pachoka koso nitiere moko ma utere pinje maoko? Research marwa timo Kenya ka nigi mora mora. To wan kod jomwa wacho ni collaborators mawa makonyowa e paro. Wan go collaborators ma wok Japan, wan go collaborators ma wok China, nikech gin pinje ma osetimo research mang'eny e area ma yadh nyaluo. Wan go collaborators bende from local universities, wan kod University of Nairobi, wan kod Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, wan kod Kenyatta University, wan Masinde Muliro University, wan ga Eldoret, chiegni university watem mani e area ni wa collaborate. Koro collaboration ni konyowa e timo gik mopogore opogore. Ka nitie gimoro mwadwan mondo wang'i e yath, to machine mang'iyo yadhno maybe ni Kenyatta University. To koro wagwelo Kenyatta University mwan go karachiel e collaboration. Wajen ni wadwa ng'iyo yadhni, to wadwa ng'iyo area ni, to ilonye e area ni, ng'inwa area ni kwa ng'iyo koni. Koro kwasoyudo gine results go te, to watero karachiel, to waloso document achiel, to wamiyo jathieth mokelo yath. Koro gik moko te mwatimo research ni e Kenya waka, kendo wan gi expertise. Kenya osomo, nitie jomo osomo matimo research. Mwa ok yot. Magi advice kata mana pinje maoko. Area mag research mag natural products.